Ramogi wadhi nyime gi weche manyien koro wadonje mana nyisi kapok wadhi yweyo wach mar Nyaldiema bende koro chendo e gwenge mamoko Homa Bay kocha. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyango ni tuo mar Nyaldiema osenego ng'at achiel nyaka gi thuoloni. Kara nyaka mancha tuono moji e kaunti ma Homa Bay ka ji mamoko maromo 73 bende pod yudo thieth bang' gamo tuono e boma ma Sindo e kar chung' od bura ma Suba South. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyowa ler mar wachni. Tuo mar Nyaldiema ne omuoche boma ma Sindo e kar chung' bura ma Suba South kod gwenge ma oluore juma mokalo kendo nyaka sani pod omedo landore. Kaluwore gi migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, boma ma Sindo kod moko kuom dho wedhe ma oluore ema tuono osebedo ka landore. Chief officer e migawo mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osuri oyango ni nyathi ma jahigni 7 mawuok e dhoot ma Wadiang'a Nyaldiema osenego ka ji mamoko 73 be tuono osemako kendo gidhi nyime gi yudo thieth. Pod wan gi tuo mar kolera Homa Bay County kabisa Suba South Sindo. To kawuono odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar abich cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73 ma gotieno ma wachiw kawuono ni wan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. We have lost unfortunately one patient. By the time mane ichopo kode hospital no chopo kode koleo kabisa ka koro no hingore kabisa nikech en ka tuo ni nogoe to no dhi hospital. Kaka yoro thiro landruok tuo mar Nyaldiema e Sindo kod alwora mare, migawo mar thieth bende olando ni giseloro kuonde mag chiemo e boma no kod chungo wach chiemo e liete ka okenge ma opogore bende gimedo keto mar duoko chien landruok tuo no. To watiyo gi migawo mopogore nyaka provincial administration, wan gi chief, assistant chief, beach management units, joma tiyo biashara mopogore e Sindo mondo wakonyre wachni. Waseloro nyaka kuonde mag chiemo, tende matindo vibanda kod kuonde ma deal gi chiemo ma dhano chamo. Kendo bende watiyo gi community health workers magwa nyamrerwa ni mondo wa make sure ni udi ka udi pi mimodhogo, pi mitedogo en pi maler kendo wachiwo nyaka tablet. Liel bende koro waban chiemo e liel, lakini wamedo jiwo jowa nigi observe measures ma waketo. E seche ma tuo mar Nyaldiema medo landore Sindo, jopiny e kaunti ma Homa Bay medo kwa mondo bed motang' kendo girit ler mar konyo duoko piny landruok tuo no. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ma ok tine jopuonjre 100 mag skund